Ramogi jotelo mawuok e gwenge mag Aloitoktok e kaunti ma Kajiado medo chwalo kwayo ne sirikal mar yie mondo gitong' yiende ma osetegno kendo mamedo kethore e bungu ma Aloitoktok mondo chiw thuolo ne pith mag yiende mamoko. Ka otelnegi kod Emmanuel Mayani, jotelo go wacho ni bunguno opong' kod yiende kendo onge thuolo mar pidho yiende mamoko. Gilero ne sirikal onego chiw thuolo mar ng'ado yien ma osetegno mondo ginyal pidho yiende mamoko. Jotelo go bende ne oyango ni yiende ma osetegno medo kethore kapok okelo ber moro amora ne jodak makanyo ma oseketo mwandu magi chiwo arita ne yiende nyaka gitegno. Right now as we are talking, the Aloitoktok forest has no backlog. We have closed, we have planted everywhere. And actually we are asking, or we are requesting the government to open up the felling so that the area that is much over mature, because we have 100 hectares of cypress that are over mature, and so we are asking the government to open up so that the felling can be done, so that we get also to make sure that those areas are replanted. Tunaangua miti ikatwe tena. Sisi hatusemi tuharibu mazingira, lakini ni kwa nini tuoteshe miti na tuinvest pesa mingi na hiyo miti ikae miaka 50 alafu ukuje ianguke, ukipasua ndani imekuwa shimo. Haina haijatufaidisha chochote. Lakini ikifika mahali ni ya kuvuna, tuvune na tunapanda ingine. Ili tusikue tu tunaweka resources, tunasema tupande miti, tunaweka forest, lakini inakuja kuwa hakuna faida tunapata. Jolonye weche mag jamni